As of the press, we have lost 5 lives in 5 days. We have also lost a dozen number of lives in the last few months. Banditry is killing more people, more than malaria, more than COVID, more than HIV combined. All these diseases have been declared as pandemic by our country. We also wish to declare banditry as an act of terrorism. All health workers in Kerio Valley must suspend their work and move to safer grounds. Reason being, we are at risk. We are urging our colleagues ambayo wako chini kwa vale kwamba their lives should come first. And these are people who are waking up at night. You don't know whether it is the enemy who is waking you up or it's the people in the community every day. And today, I want to declare here that all health workers in Kerio Valley must move out. All the facilities must be closed. Thoth jopuonj mapuonjo e sikunde mag jomong'ol pok ochul kuom thuolo mar dweche 4 mokalo. Ma en kaluwore kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mawacho ni jopuonj go koro bandho migawo mar somo omenda mar $360 million. Kata kamano, senators moko wacho ni kwan nyithindo mang'eny ma ong'ol sani ok dhi e sikul nikech nok mag sikunde kod gige somo mamoko. In time, we don't have any pending payments that those teachers employed by the Public Service Commission or by Teacher Service Commission have not been paid. And going forward, I undertake to make sure that Teacher Service Commission is giving priority to special needs schools, because as Monsignor rightly says, I think there is still a shortage, and I will specifically get the shortage in each and every special school, such that as we move forward, we make sure that we are able to mitigate on this particular challenge, which I must accept is still on. Jochiw thieth ojiwo jopiny mondo okaw okumba mar thieth mar NHIF mondo konygi e thieth poni oyudgi gi tuoche mamako nyarogno. Nyasi mar odiechieng' mar nyarogno notimore e osiptal maduong' ma Kenyatta e bomani ma Nairobi, kama lakteche ne ojiwo oganda mondo omigi cham chiemo manikare kaka yo mar duoko midhiero mar tuoche mamako nyarogno. Kuna shida pia baada ya transplant kwa sababu kuna dawa ambazo tunaitwa anti-rejection. Hizo dawa natumia karibu 30,000 kila mwezi for the rest of your life. Na hapo NHIF wajasaidia wapeane mkono hapo. Tunaomba serikali through NHIF waangalie hawa wagonjwa kwa sababu kufanya dialysis ina cost roughly 100,000 per patient per month. Na NHIF ukishapata transplant mgonjwa anatumia 30,000, so the government will save 70,000 by transplanting the patient rather than maintaining dialysis which costs 100,000. Kubwa kabisa ni kukosa mtu wa kukupea kidney, kwa sababu watu wengi vile umesikia daktari akisema watu wengi sana wanaokopa, karibu hata watu wote wanaokopa kupeana kidney. Ona katika watu wa disability, mtu mmoja akikatwa kidole moja huwa anapelekwa kwa association ya disability, lakini huyu anakosa figo hawezi kuwekwa. Kwa hiyo tunaomba pia labda awe included ndio awe. Ramogi lit kod kuyo bodo kwako kar jot mar mosenindo Mama Grace Nyango e kaunti ma Kisumu ka anyuola osiepe kod jotelo mopogore opogore molo mar goyo mos kendo riwore gi familia mare e kuyo ma oyudogino. Mama Grace Onyango ipuoyo kuom bedo miyo mathuon kendo majachir. Mosenindo ne en jaod bura ma Kisumu Town higa mar 1969. Ene manokwongo bedo jaod bura ma miyo e pachoka kendo yawo thuolo mar telo ne wakeini mathoth. Ringre Mama Grace okane kar kano ringre mag akane boma ma Kisumu ka chenro mare ik mare bende dhi nyime. Grace
wito Grace kama wach maduong' ok wanyal wacho weche duto kuom Grace. Grace od Grace ma Union ka emane yudhe duto buore kendo chieme kendo lokore to onge gi wach kata achiel nikech kanyo ne wan go cholo ne wan gi jaoko mar Grace. Omiyo en pingo kubwa sana kupoteza mama kama Grace Akech. Mama Grace dinobed dichuo dikoro nobedo ker maduong' ahinya Luka. To mon poko ket gi ker kendo poko dhial gi e yor ker no. Omiyo an adwa wacho ni ma en ker mar mon kaluwore gi mama mane waseyango ni ker mama Fiba Siyo. Ker wa madhako monindo Grace ni ma en ker kendo en ker ok mar mond Luo kende. Wawito minwa ma wageno ma wan gi kuyo kaka jogem. Koro wawacho ni mondo Nyasaye oket chunye kama ber. Wang'e ni me yorwa waduto and onge gima wanyalo timo en mana lemo ni familia modong' mondo gibed gi jingo mondo gik mane mama chako mondo endelea. En mama manoseyawnwa yo kendo timonwa neno maber mwang'eyo go ni kata wan kata ibed ni nang'o to inyalo ka ikete chunyi kendo inyalo gori gi chuo moko mak lweti ni nyaka miyi kata kete dhogi ne kichamo ni kichauman. Onyisowa ni mondo wang'e through dakne gi leadership ne gi gimoro amora ni en ng'ama ni mine kamoro amora ma wantiere wanyalo bedo gima wadwaro kuwaketo effort. Sigand mama wan kendwa ok wanyal goyo mwatieki nikech nitie jomong'eyo mama moloyowa. Ang'e ni ji kuyo mang'eny, waseyudo simbe mang'eny e wach tho mama to wan gi yie ni saa Nyasaye kochopo to ok kal kata gi dakika achiel to ok med kata dakika achiel sama manyo chopo. Johala e chiro ma daraja mbili e kaunti ma Kisii kwano lal bang' mach wang'o chiro no otieno mane piny orugodo kawuono. Jadolo Melen Kerubo motelo ne kanisa moro ma bende majno ne omako wacho ni majno nochakore kar saa 5 mar otieno eka bang'e olandore e chiro no mapiyo ma oketho mwandu buora. Jadolo wacho ni gik moko duto mane nie kanisa no ne owang' ka kar loso mwandu mag bao kod dukni mokiewo kod kanisa no bende ne owang' morumo pep gi mwandu mane nie iye. Bende okuywago nok mar nyamburko mag geng'o kata nego mach mowacho ni omedo kwan lal makoro johalago oyudo. Johalago dwaro mondo kata golo kwayo ne gavana Barati mondo mi omedie kwan mag geche manego mach mondo kony e gayo masira makamago. Ng'at achiel yudo thieth e od thieth maduong' ma Kisii Referral bang' yudo hinyruok motenore kod masira no mar mach. Mari imebeba viatu, ma ready-mades, bags, ma households na ma plastics pamoja na vitu za jua kali. Hapo pia nilikuwa na nyumba yenye nimeweka store mahali watu wanaweka vitu, manguo, mtumba specifically. Kwa saa hii zote zimeungua. Hakuna kitu kimeokolewa kwa sababu simamoto ilikuwa moja tu. Wengine wetu sisi ni mahasira. Hapo ndo tunategemea. Tuko na machama tunalipa, tuko na maroon tumechukua na tujui tutaenda wapi na tutaanzia wapi. Sisi tumepata ripoti asubuhi vitu zote zimeungua. Alafu tungependa tu kuomba kama inawezekana ijulikane chanzo cha hii moto. Tunaweza estimate mali imeangamia kama milioni 12. Kando ya hiyo workshop kuna wauzaji nguo, bidhaa mbalimbali ambazo pia wamepoteza mali yao. Tafadhali naomba serikali mtusaidie. Tu kama gavana atusaidie ili sisi tupate jinsi tutajisaidia. Duka ndiye maisha yetu, biashara yetu ndiye kila kitu.